2030 nikech kai kwano nderni madongo dongo kendo mathoth ahinya mamulo ngima oganda. Kendo kwano nyaka weche mag tudruok kokalo yore mag gach okolo kata railway mabende tudo ngima oganda. Yaro dho wedhe ang'eni kata dho wath ma Kisumu bende achiel kuom dho wedhe ma koyar ka chande. To wang'iane ni koro ang'o manitiere 2020 nikech kaka penjo nitie. Jopiny pod wacho ni piny pod peknegi, uchumi pod odiyo jopiny. Jomoko bende wacho ni weche mag agriculture kata weche mag pur kaka nowach motelo pok ochopo kare nikech nitiere gwenge mapod Kenya, gwenge mag Kenya mapod isendo kata isedo gi chiemo mag kony kitere. Weche mag tuoche pok obedo ni orumo, pod nitiere tuoche mang'eny matimore. Piny Kenya kako bedo en piny modiedo malo mag pinje mathoth moluorore kode kata mokiyo kode. Gin ang'o gini modwa timo mopogore ka usumo paro kuom gik mosetimore e Vision 2030 ka yedhe mbele? Ineno George Bati. Yes. Kwa medo twak gogandawa kata kwa medo twak negi. Yes. Dahero wacho ni king'iyo ndalo manikelo Vision 2030 cha. Yes. Ne piny noriko nose bam. Nitiere higni 24 moko mane Kenya nodwa bam ahinya. No banyong mano kana obed gachi ni japime gi gachi reru. Yes. Noringo wuok oko manyaka ne waduoge reru. Reru ne bende nosekethore, beru maru chumi nosekethore. Omiyo ni neno ne wawuogi iluongo ni economic recovery strategy mane wawuogo ka Kibaki odonjo cha. Macha ne watimogo structural transformation mar Sirkal gi loso the correct policies mane dwarore ma champion development. Koro kane watimo koro ne watime diriyo watimo economic strategy for strategy for economic recovery, kwatimo restructuring structural transformation ma Sirkal gi delivery mechanisms. Ato wabiro waloso Vision 2030 mondo chak ringo e wigigi ndalo ka emineno ko wafomo kenjen gini ofom ang'o, ofom geothermal, ofom parastatals mang'eny matimo tije mang'eny. Ineno kwa duogo waloso nyaka road sector agencies Kena Kera Kura ndalo ka remember jo World Bank no oketa technical advisor mondo alos gigo. Yes. Waduogo waloso integrated national transport policy gigi wasetiye kabisa kwa kete pachwa gi riekowa. En mane ok gichal gige siasa milando. Itiya tiya to nikech gin tich madwaro mondo ti. To siasa be nie gi lwedo kata siasa koro jo technical tiyo, jo siasa to lendo. Koro kwa dhi mbele ka iwacho ni koro wadwa mondo watud Vision 2030 gi Vision Centenary kata kwa dhi Vision 2063 pod wabro pod Sirkal dwa ng'iyo ni jopiny dwaro no bed Vision 2060 koso Vision 2063. Koro Vision ang'o nikech 2063 Kenya bro bedo 100 years old. Koro nyalo bedo Vision 20 Centenary. Ne wang'iyo ne ka Kenya chopo 100 years obro chalo nade. Koro miyo king'iyo nitiere gik mang'eny mano setim to nitie moko modong'. Moko mano setim mabe poka kwano kata yo madhi Ethiopia. Mano sebede plan chakre 1971 mane pogo ger ineno ko biyo ger. Yo madhi nyaka Turkana tinde kidhi Turkana lodwa gini kucho nyaka borders ma South Sudan iyudo ka yo nitie mochope kendo lam maber kabisa. Koro sitima be pod dhi mbele, nitie kuonde ma pok sitima ochope. Nitie kuonde ma kata pi bende osetem kabisa mondo tim improvement. Ma inya yudo ka tinde water provisioning tiyo the above 50%. Sanitation ema pod drag chien matin ka, particularly for urban areas, iyudo ka en about 17%, ochimo 18%. Koro miyo mago be pod odong' improvements miro tim. King'iyo e urban areas kata cities wa, ineno ka pod ji thagore gi jam, ji thagore ga ng'o, pod nitiere gik matindo tindo ma pod odong'. Mago koro gik ma koro wachimo godo Vision 20 ang'owa 26 kaya 2063 kwa chope Vision Centenary kopo ni nying kaluwore gi nying mibro miye. Koro wawacho ni beyond Vision 2030. To ang'eni nyalo penjo ni to koro kudhi